Jabisko maduong' makopere e Diocese ma Nyeri Antony Muheria oseyo josiasa matiyo gi thuolo mar ng'anyo manochaki gi rowere mag Gen Z ka gimanyo godo lemo moko mag telo e sirkal. Muheria mane loso e sach nyasi mar odiechieng' somo mar sikund sekondari ma Endarasha okwayo jotelo ni mondo jochik itgi makare ne dwaro mag rowere kendo gichop kare okenge mag chopo dwaro ma kamago kaka yo mar neno ni Kenya owuok e bugo matut masani osenyenyore e mbelene. Bende nokwayo jatend piny William Ruto mondo yier jotelo ma joratiro e buch jotend migepe masani odhi nyime gi chuogo. We go back to this point. Dialogue seems to have gotten the idea like, what is the share that I get? What's in this for me? No, it's an inclusive discussion, conversation, where I listen to what you have to say really. And when I listen, I make it mine and find how can I find space for what you've told me in my discourse and in my action. That's what this country needs. Integrity is also hearing not what you want to hear, but hearing what is being said and allowing yourself to be critiqued, criticized, corrected, and suggestions to be made to you.